Manakane wasingo ni ndalangwen tok ikman mane osenindo Prime Minister Raila Odinga. Familia mare ne obago nyasi mar chopo chike mag luo kendo sidha yanga Raila Odinga Jr. kako gai mar familia no. Miliseta Dhiambo ni kod lipodno. Luasi mar nyasi maratipo manoponge nyiduonge Sigweya kod Miende nokwako gweng' ma Opoda ei Bondo. Jotelo, osiepe, anyuola mar Jokodinga, jodong Luo kod oganda mathoth ne ochopo mar neno amidimide mar kit oganda Luo e sama ne isidho Raila Odinga Jr. kaka ogai kendo jaduong' pacho maka Raila Odinga. Nyasi makama ne okelo e giko ndalo ang'wen mag ywak kaluore kod kit oganda Luo. We count from Sunday to last night, it is exactly 4 nights. And that is in our culture, the fourth night, after the fourth night, that is the day, now normally the funeral ends officially. That is when now the Wagogni, those who are married elsewhere, the girls, they go back to their houses and they go back to their husbands. That is when the boys, who should have been spending the whole night, up to last night, they were not supposed to go back to their houses. Kalure kod Dr. Oburu Oginga, nyasi makawuono ni, ket gimane gitimo, e kinde mane wuon mare jaduong' Jaramogi, ne onindo e bade, kolero ni en nyasi, mar sidho anyuola, e lwet jarit mare, ne tieng' ma pod ngima, mana kolure kod kit oganda Luo. So today we want to give this home blessings, and we want Junior, you to take the leadership and take the mantle, and you will go through the rituals. It will start with some little savings. I know Mama Ida might not want to be saved, but Junior will do a little shaving for you, and then after, and your wife, after that little shaving is done, then you are going to be given the necessary instruments of power, and you will display it. Nyasini ne ochakore kadayo maduong' e dala, lielo wuoyi maduong' modong' e dala Raila, mano Raila Odinga Jr. Ranyisi mar miye teko kaka jal maduong' e pacho. Bang'e ne okete obedo orindi mar pacho. Bang'e orwake gi pien le. Ochiwne kuot kata okumba. Omiye tong'. Bang'e ne ochuone osimbo mar rit kod loche wiye, makete kaka ogai mar dala. Mane oyawne thuolo mar golo Sigweya ka onjejore ka thuon pacho. Waonyesha kwamba ako barubaru. Nyasi bang'e ne ochopo e sach tero buru, kama ruedhi ne oriedie pacho, ranyisi mar teko, achiel kod golo pacho, owuoge lwasi mar kuyo nyaka e kinde mapile. Ne oyudo gweth mar min mare, Mama Ida Odinga. Gikone, kane oluorore gi jodongo, osiepe kod jomien Ramogi, Raila Jr. ne orieyo oganda duto e pacho e wuoth mane gitieko e kar limbo kama ne oike wuon mare Raila Amolo Odinga kang'o ka Jaramogi. Ranyisi makende mar giko kinde ywak kod nyasi mar liel duto kaluwore gi chike Luo. Ndalo ang'wen tokik mar mosenindo Raila Amolo Odinga, wuode Raila Jr. koro osidha yanga kaka jalno mabiro telo ne dala mosenindo Raila Amolo Odinga, kata kamano obiro tiyo e bwo Oburu Oginga mosebedo ka otelo ne familia joka Jaramogi Oginga. Milicent Adhiambo, Ramogi TV, kang'o ka Jaramogi, Bondo, Siaya County.